Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha, an Milton Ochieng. Duol matayo chenro mag fwambo e pacho ka Media Council of Kenya kata MCK opedho ayanga kawuono chike mabiro tayo jofwambo e chiwo lipode magi e kinde yiero maduong' mabiro. Koloso e kinde nyasino manobagi e kaunti ma Nakuru, jatend migawo mar weche fwambo gi tudruok William Kabogo owacho ni chikego koro chiwo thuolo ne ute mag fwambo timo ikruok makare motelo ne yiero ma tarik 10 mar 8 higa manyien. Kata kamano, dwaro nitie ma jotelo mag ute mag fwambo tiego jofwambo magi duto e kaka ginyalo luwo kendo tiyo makare gi chikego. Every election leaves behind lessons. The quality of Kenya's 2027 election coverage will depend less on what happens on polling day than on the editorial decisions and discussions taken over the next 12 months. You cannot read primetime news at 7 p.m. and ask for votes at 8 p.m. You're in a conflict of interest, isn't it? And today, after this event today, we will be putting up for public participation a formal notification on the guidelines for journalists to exit the newsroom and participate. Misinformation, disinformation, declining public trust and threats to journalists' safety continue to challenge the sector. And they are not about to stop. It will get tougher even as we move to the election season. And with what is emerging now that over 60% of journalists who will cover this election have never covered another one before. Governor Homa Bay Gladys Wanga gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okwedo weche mane wachore gi kweth mar Linda Mwananchi ni gichano tulo e limbe margi e kaunti no. Kweth mar Linda Mwananchi ochano romo mar tipo mar siasa e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil.